Moko kuom sikunde manoyudo duoko maber e kaunti ma Kakamega gin kaka Kakamega High, Butere Girls to kod Mukumo Boys. Yawuoyi ma Kakamega noyudo minsko makare ka japuonjre manotelo e skundno noyudo grade A gi point 84. Jopuonjre 400 e skundno geno mar donjo mbalariany higani. Sikul mar nyiri mar Butere Girls bende norieny e piny ma higa mokalo no. Jopuonjre 16 oyudo A gima ne ochwalogi e minsko margi nyaka 8.7. E kinde no yawuoyi ma Mukubo Boys bende nonyiso maino margi ma somo bang' ndiko point 6.47 kipimo kod minsko mar 5.0 mane giyudo duoko mar KCE ma higa 2021. Jopuonjre manotelo e skul noyudo grade A kod point 81. And also hard work of the students. And of course we attribute these results and first and foremost to God, who gave us easy time, who guided us, and we were able to achieve these results. I would like to thank our girls most sincerely for the effort they put in from the beginning to the end. I would like to also thank our teachers. We have a team of hardworking, committed, and resilient teachers who worked day and night to ensure that we get the best. It's been a long journey, but I thank God for helping me succeed, because kupata hii marks ijakuwa rahisi. Hii yote ni kazi ya walimu, and this is like an appreciation to them and telling them thank you. You have helped us and you have strained, and it's not in vain. Imechukua muda mrefu kupata airplane, lakini kwa mtihani ya 2022 tumepata airplane. Na nashukuru sana. Wanafunzi 141 wanaenda university direct. They scored C+ and above. Hii jua ipatikana kwa muda mrefu sana.